Riwruoge makedo ne ratiro mag nyithindo manyiri e kaunti ma Homa Bay medo jiwo lweny mar kedo gi wach gamo EMOU e kind jopuonjre manyiri, ma en achiel kuom obadho madongo marocho som nyithindo e kauntino. Riwruogno ero sani tiyo kod yore mopogore opogore moting'o timo limbe e gwenge mani koda midhiero ka gigoyo mbaka gi rowere kod jokanyo mamoko madwaro tieko midhierono. Jafwambo marwa ma Homa Bay Halia Beach miyowa ler ewi wachno. Kaunti ma Homa Bay osebedo kod midhiero e wach gamo EMOU e kind nyithindo manyiri, kendo e lweny mar riwruoge mopogore mag piny owacho kod mago mok mag piny owacho osebedo ka kedogo kokalo e chenro mopogore mag timo mar konyo jiwo jopuonjre manyiri mondo sombgi kik rochre. Achiel kuom okenge ma riwruogego timo en go mbaka kod nyithindo manyiri ka gikelo kanyakla jokanyo e sektas mopogore kama oting'o ruodhi kod jolupgi, jonyuol, bad migawo mar nyithindo kod jotend dinde, ka chenro ma kamago gisebedo ka gitero gwenge mane kod midhiero mar wach gamo EMOU e kind nyithindo manyiri. Statistics from Clan Office wacho ni Ndhiwa nigi teenage pregnancies mang'eny, kendo nyiri yudo teenage pregnancies sana ka gin e skul. Wang'e ni nyathi moyudo teenage pregnancy kata moyudo ich machon en shida ne anyuola, en shida ne en, kendo en shida ne the whole community. Matindo kendo wabiro mondo wawuo gi nyiri matindo, wan gi chuo matindo be. We focus at ending teenage pregnancy and all forms of violence against girls and young women. Currently, Homa Bay, there are about 23% of the adolescents they are likely to be childbearing. So that is a glaring statistic. Riwruok moro mok mar piny owacho mar rowere ma ong'ere ni Champion for Change Youth Network ka omakore gi mar Plan International gin moko kuom riwruoge mosebedo ka dhi nyime gi chenro mar konyo dwoko piny wach gamo EMOU e kaunti ni ka gitiyo kod bad migawo mochung'ne chenro mag nyithindo. E kinde chenro mane gibago mar chiwo puonj e yore mag ritruok e kind rowere mane obagi e skund primar mar Ambusi e Kanchur Bura man Dhewa, migepe mag sirikal ne okone dwaro nitie matiyo kanyakla mar tieko midhierono. Wang'eyo nitie gik mang'eny machando nyithindwa, nitie kaka iketho ratichgi sana EMOU mwawuoye kawuono. Nyathi en ng'ama thin e higni 18, ng'ata mathin e higni 18 mano nyathi. Koro ng'ama oterore gi ng'ama romo kamano to miyo ich, mano child pregnancy, kendo ng'ano onego bed ni mako kendo itere kot. Jonyuol kaachiel kod jopuonj gi department mar joka children wapuonjo ji e weche mag rocho ratiro mag nyithindo, kendo watemo tudore nyaka gi kanisni, nikech kata muma bo wacho ni nyathi matin ok onego bed ni irocho ratiche kapok ogik higni 18. Constitution mar Kenya bende osiro mano, kendo wagombo ni mondo mi nyithindo manyiri osom. E kinde chenrono bende ne oyangore ni moko kuom gigo mamiyo nyithindo manyiri donjo e badho mag joma chuo oting'o chan ma okwako familia mathoth, aole e kind rowere kod koso ng'eyo makoro migepe gweko kedogo. Jowetewa moko ae familia mok beyo. Kosa moro uchandu gimoro, ineno ni kadhi ruoi odhi miya. Seche moko aole, ineno ni ng'ane nigi mowir, an be atimra nade. An ere kika anya yudo mowiro, idhi penje, okoni ni an nadhi anindo gi ng'ama chal kama keke na yudo ang'owa mowir. Imbe kidhi tikia midhiero ma gino dhi kelo. In idhi adhiya ni dhi mi gima ni dwaro cha, to tipo ni yudo ich. Machielo ben koso ng'eyo. Jomoko ok oseng'eyo midhieri ni ma donje keny kapod itindo timre nade kelo. Ko en mana joma nyiri kende to gin joma chuo. Wapuonjo gi bende mondo mi jowa machuo bende mi ong'e puonj makar kende mondo mi ging'e ni gine magichiwo ich nyithindo manyiri. Omiyo kawuono gimbe gibedo involve and amor nikech Male Champion bedo involve. Halia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwaramogi mana kaka